jotend wasu moko no ketho rekod gi mokalo. Nitiere jopuonj ma pod dwaro ni mondo odhi mbele gi somo kata odhi mbele gi puonjo. Dipo ni gin mana gi chuny mar puonjo koso gi neno roma ne jopuonjre koso be nitiere rem winjruok e paro e kind wasu kaachiel kod lecturer moko daktari. Naneno machano timore University of Nairobi. Wan gi ji kabilo achiel to leader gi makoni ni ka ng'anyo mokalo kaka nwa sign return to work formula jok mane olowa kaka officials gi simu ni to ang'o mantie kanyo gin jok madwa ni mondo opondo puonjgi. Mano e tabu mwan godo nikech ka ji ong'anyo to wadwa ni mondo ji te ong'any. To wasefwenyo mana kana wacho ni samoro do ka ng'ato en part timer koro odhi kumachielo university mok mare odhi opuonjo. Samoro universities moko matindo machalo Tom Mboya gene ma lecturers tin yudo ka maybe ginyalo dhi nikech gitin ka osebuogi gi to gidhi gipuonjo. To mana kaka ni neno no kwa yudi e class to wagoli. Wan maseno wagolo nyaka deputy vice chancellor mano wayudo ka temo puonje class. Koro en gimoro achiel bi maseno bi university ma intiere to class kike nyon ka chieng' moro gomo rumo ma Dr. Wasonga utieko ng'anyo to wayiene gi puonj nyaka e otieno mangima ka gidwa puonjo. Sani to ka gomo nitie to onge ng'ama biro temo puonjo. Hala ni winjo ka nyisi kacha ne ke